Wadhi e kaunti ma Kwale, riwruok mar weg kuonde tongo nato kod baa mawuok e kaunti ma Kwale obwogo donjo ne duol makedo kod yedhe mamero ji NACADA. Magiwacho ni donjore e tije piny owacho mar kaunti mar yango lesen mar jogo moyienegi uso kuong'. Joalago seyo NACADA kuom timo apedha, mako kendo wito e od ang'ech joma uso kuong' kuom rem lesen matimo ohalano ka gionge kod lesen mar rito ler kod uso kuong' ma ichiwo kod piny owacho ma kaunti. Giyango moko kuom ywak margi ne duol makedo kod yedhe mamero ji NACADA moting'o rem chiwo luor ne chenro mag counties, donjore e chenro mag piny owacho, thiro chenro mag jotim ohala e kind weche mamoko. NACADA wangekuja wakae na sisi kama liquor board ya Kwale, ndio tungeelewana vizuri, tungefanya kazi pamoja. Wao kazi yao iwe ni ya kuangalia pombe mbaya na mambo mengine, lakini kama wao wanashika watu kwa sababu ya liquor licenses, wanashika watu kwa sababu ya public health, kama hawajui majukumu yao, kama wana hangover ile ya constitution ya kitambo, mimi nawaomba wakome kabisa.